Kawadhi nyimeni doho mamalo tamore chiwo Rambone Gilbert Mutuye mane en jariemb lori mane okelo masira makoche apaya ma Londiani. Jang'ad bura e doho no Elena Nderitu wacho ni gisiro kwayo mar jomin bura mane olero ni Mungu ok en japiny Kenya omiyo dipo ka we thuolo kod Rambone. Mungu ma en japiny Rwanda ne riembo lori mane owito break kendo nego ji 52 jumbe adek mokalo. Sani odine tesendo bira mana Nakuru ka orito ng'eto mar doho tarik 30 dwe manyien. Count number 5 for 41, the death of Michael Boro Kipto Kagech. Count number 5 for 41, the death of Michael